mar kilomita boro e piem madhi nyime mag World Masters Athletics e boma ma Gothenburg e piny mar Sweden. Mung'ara ma bende ochako ng'wech mare maber kowuok e chakruok nyaka e tol noringo kuom dakika 25 gi nyiri 39 kendo loyo midila mare mar mula mar ariyo e piem mar World Masters Athletics Championships. Victor Ramon Martinez mawuok e piny mar Spain notieko e thuolo mar ariyo ka jatugo mawuok e piny mar Denmark Lost Bingsen notieko e thuolo mar adek kendo loyo midila mar bronze. Regina Malai Mulati mawuok e pacho ka noloyo midila mar bronze e piem mar long jump e kidieny mar Wakeini. Kenya nyaka sani oseloyo midila 21 koting'o mula 7, silver kata nyinyo 9 kaachiel kod bronze maromo 5. Enyewe kosi ilikuwa gumu sana, isipokuwa ni mazoezi. Nilikuwa nimepiga huko nyumbani, sige make hata watu wanaenda, so wamenitibisha, so nimejaribu hata nimeweka time nzuri, na nimeshukuru Mungu nimepata huo ushindi, nimepata hiyo gold. Then nangojea sasa tuone vile kutakuwa.